madongo dongo. Achiel kuom gin ma Ben Bo wacho, largest deportation. Idhi duok ji dala mang'eny kabisa. Machielo bene authoritarianism. Ji wacho ni odhi telo ga goko. To nitiere jomoko bende wacho ni revenge administration bende mare ni. Administration mar chulo kuoro ni jok mane yanye, jok mane udhi ataro kode. Gigi tebe dhi timore koso magi to mana mbaka mag siasa. Ng'eni moko to gin mbaka to moko dhi timre. Kakoro achak gi revenge doko kuoro no. Dibet matek. Nikech gin Amerika gima Amerika ni godo ma pinje mang'eny onge godo. Gin institutions. Gin institutions ma strong. Ibo do kata to kodwa timo duoko chulo kuoro no. To ok obi manipulate FBI, ok obi manipulate CIA kata do magi. Kaka timre Kenya ka. Ingeni kucho kibia dhani mako ng'ato oyaye. Nikech ochwanyi. Nikech nochwanyi, nadi kech nokogoni kura noko campaign ni. Kuri yoro FBI makuro redhi mak ng'ano itere do yoro KRA dhi many ng'ano. Gin institutions magi oko gin independent makata ka idwa temo dhiro gimoro. Nyaka ibed gi substance, nyaka bed nitie makosa moro mane iye kanyo. Eka institution nyalo timo gima kamano. To wach ma deportation utadier dhi timre. Nikech gima nakoni Trump kane campaign en gima joka ng'ie ka constituency mano target. Karange kama gin jomoko ohero ji mabiro mawuok e pinje moko e Amerika. Koro ging'iyo Trump giwacho ni maendi ng'ama dhi konyowa loso border. Golo jomoko odwa ka. Wagol jomoko odwa ka. Koro ng'eni en gima nyalo bedo racist to lakini nitie jomolombo ma gin jo Amerika go. Koro gino dhi moro jo Amerika ma osebedo kanyo ndalo mang'eny. Mok dwa jomoko mondo bi. To nitie ji mang'eny madhi Amerika. Gin Amerika bende en piny mana immigrants. Onge joma nonyuol mathur gin Amerika gin jo Indians ma betinde onge tin malich. To gin joma ji osejonti joma osedonjo to ok dwa jomoko mondo medo donji. Kech mana ka Ben Bo wacheno. En piny ma opportunities mantie iye ng'eny kendo pesa yudore mayot. Koro ino ng'ato osedonjo, kosedonjo loro dhot. Ok odwa ni ng'at machielo. Ok odwa ng'at machielo mondo donji. Koro mosedonjo mapok tese gigi bidhi neno kaka idhi riembogi. Moro gi kaka kiriembogi. Koro Trump dhi timo mano mondo mor base mare. Ni wane mariembo jogi. To kendo wacho moro mar adek nen mar ni peja social security. Mano to dhi tiyo negi nikech sani economy mar Amerika to tiyo maber. Ok gin gi shida maduong' kaka ne nitie ndalo mane Obama obet e telo cha. Ngino Obama kano donjo ja nitie economic crunch mane timore e piny ngima. Sama ne George Bush wene Obama. Koro mano to apani social security gima o appeal ne joma dongo go. Mondo koro joma dongo go bende ni boda olori joma giparo ni ok gin jo kanyo riembi wan bende miwa pesa kone yoro bolo yare to kama telo maragoko dibet matek chaos ma dibet chaos dibet ni ngeni Trump en ng'ama oko respect institutions obawach en ng'ama doge bith koro to gin ng'ama rais ka wuoyo ono bere samo wuoyo no ten policy moro gima nosetedi gima osewachi ma by the time wuoyo cha to timre. Trump tingeni en ng'ama biro upside the system. En ok obitio gi systems kaka osebedo kopancha e piny mar American. Koro en ng'ama wuoyo bara mach to bawach. Samo wuoyo kamano, samo bawach kamano, to the weekend the institution of presidents. Koro in terms of Trevor. Ben Bo. Trevor.